Gavana ma kaunti ma Kakamega mano kanye Migosi Fernandez Baraza koro nindo chiwo siem mager ne josiasa wetegi mondo koro nindo otegre kanyendo kod tim mar tiyo kanyendo kod rowere wechegi oko mag nyayo njore mag siasa kata kelo tulo kinde romo eko mag siasa mobagi kanyeko kod jowetegi kane loso kinde nyasi moro mar gwenge eko ma Mumias West. Migosi Baraza ne oyango kanyo eko ne jotelo nitiere kanyendo kod ting mar chiwo puonj ne rowere pacho kendi kata kamano gidhi ataro mar chike kendo gitimo ataro mar dwaro makamano kinde mabende gikawo rowere monego beni gipuonjo kendo gitiyogo kanyo eko wechegi eko mag nyayo njore. Kuambia viongozi wa kisiasa ya kwamba let us not misuse our youth. Tuko na viongozi ambao wanatumia vijana vibaya. Mambo ya goonism, mimi kama kiongozi wa Kakamega, I want to condemn those politicians ambao wanatumia vijana wetu kama goons. Sisi agenda kubwa ya vijana wetu ni kuhakikisha wamepata kazi. Mimi nitakuwa mstari wa mbele kuhakikisha we empower our youth, not misusing our youth kwa mambo ya goonism.